be ne ni ndikori ne Shanya Kwaramogi mondo mi yud thuolo mar yudo thieth. En sach sigana mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo magin kanye kawuono wakelo ni sigana MCA machon Tom Ogallo mane ne en wuod Timbwani e county mano ma Mombasa norito ward no. Ogallo mayangore kod nying mar Tinga ne obedo MCA mana kuom higni 5 kendo bang'e to dok odhi nyime kod tije machon mar kunyo kware e county ma Kwale. Walter Nyambaga miyo asigande. E gwenge ma Kwale County wachopo manyo MCA machon ma Timbwani e county ma Mombasa. Tom Ogallo moyangore kod nying kaka Tinga. Tinga sani kunyo kware e kendo ka nduru ma kware mitoko oko to kod masin e chal mar adier. Ogallo nonyuol kure to somo kanye. Somo legodo na kabilo. Abura semo atimo sere kata timo form 4 Agenga kata biro ka. Agenga secondary school mantie Nyatika. Nyatika. Mana kaka dhan dichuo nyaka meny. Ogallo kata Tinga nong'wel kowuok pacho nyaka dhowadh nam chumbi mondo meny. Kama donjo go ng'ombe ni kanyo no. Dudi mabape kanyo ga mana donjo. Okay. Kore mo chako menyo to no tiyo tijini. Kore mo rwaka. Kore ma sitie nyaka ko sani. Sani ngigne di. Sani an gi 50. Mana kaka fundi chamo koke. Ogallo wacho ni kano uchopo ka no faro saruru to kod nyundo kendo chako yawa men kod kite makware. Ne pode onge wach ma masin. Ne mar luwo ni saruru. Gi nyundo. Koro an okungo puonja saruru gi nyundo. Makunga kunyo ke lweta. Mago kibarua ne ji. Koko bang'e. Ono kora yule pesa ma kina chakara gono kora chako kibarua ambe. Tije kod tudruok gi oganda ne ochako miye thuolo mar telo ne mar jolwedo kod jopiny maka mathoth ma ok ginonagi ne nene kaka jal ma chunye ni kare e kendo ni thuolo mar konyogi. Oyudo ne atiyo kodgi maber magineno kare anyalo telo negi kamoro amana gikola kai kidikano madhi chung' man kwa bang'. To ere kaka ne odonje siasa? Kaka odonje politics nyingo ma Tinga nomewo Tinga bika Tinga bayo. Koro msimu ma ema no winjo ngata ni Tinga. Koro msimu ma ema luka. To koro mdadwa konyo samo golo sako. Mondo wakonya ko campaign. Okay. Joga me god ko. Bang'e da lungo jowa man go karo dober kod piny ko winjore. Jo mi en mondo ti kone. Koro ko campaign ma ema ka. Bang' ma ema ko sekalo. To duluga CDF. Abedo ume attend chairman ma CDF. Atiye 5 years. Okoni bedo ne jakom mar CDF ne omiyo bedo kod tudruok e kendo gikone ne yudo thuolo mar bedo MCA ma Timbwani. Tich ma tiye CDF no. Jo piny no karo ber ko. Ka dhi achung'. Gemia kura pa matamre gi no. Ere kaka ne tayo chenro ma campaign. Na wuotho mana ji kaka na bedo gi ji piny ka wuoyo gi bedo gi piny gi wuoyo. To ji no yie na ke gi Nyasaye no tele be. Kama mara ka bedo bi miya kura ni wabi mi wuonda ni kadir ne gemia. Ing'ama nyong'iyo ka kunyo mana kidi otayo CDF. Koro dwa loso gi jopiny. Jopiny winjo wach gi bundiye. Ere kaka ka ne gajorie. An chieng' mana tiyo gi pele chieng' nomination. Maro ODM. Ema tiyo gi 100 only. To kana sero njo ODM do koro. Nyamonge. Ini jatend oganda e piny mawendo. Ere kaka itiyo e jok mok jothuru? Challenge nitie. Jomoko ne timo na gimara ka kunjiri bede jatelo. Jomoko be ne kunjiri bede jatelo nikech kalore kaka hii. Okay. Koro pogruok nitie joma dwaro nitie. Jomoko ne ka gweng'u kunjiri bede nitie mano. Mor be nyalo kwane moko maber kata dongruoge mane timo. Minya wacho ni magi mano apikelo ne. Kana donjo. Timbwani pod en timbo kaka nonge gima man barabara. Nonge gima ne light. Kapani jo piny nyalo nyiso gi light man Timbwani mangima onge ng'ama osemedo kata line kata kata taya achiel kama pok omedo. An mana keto barabara ma Sel Beach momuomo nyaka Likoni. Mano an bedo ni ma kanyo go an masani koka plan manan go mane koro joge medo sani matin. Lakini na temo matek kuonde mane nitie pi mane pi donjo kaka flat na china temo matek matimo chimbo draining. Okay. Ma pi odhi na. Nitie luo
nyithindo moko ma jobara mono wakawa mwaketo mosomo 5 years university motieko. Siasa chalo nade? Ochung' agwenya sana. Koro nyaka ibed ng'ama riek. Nyaka ibed ng'ama riek, pod ochung' agwenya. Ok inyal ng'eni to ere kama yamo dhi luwo. Okay. To wuok e municipal e kod rwako katiba kod tayo boma ne chalo nade? Chalo ka ng'eni ji dhi e puodho, chiemo ok nyal koso. Karo ka samoro ng'ato chwak nyaka chiemo. Nikech kama ipure onge. Do you miss bedo jaod bura? Miss sana. Kendo ayuak saidi nikech gik mane nitie mane onyalo pango mondo atim nawuok kapok natim moko. Bang' thuolo mar higni 5, Tom Ogallo loch kata tinga. Wiye ne ok owil kod kama ne oaye ma en Kware. Koro tijni nokawe kata wakati mane an MCA ne atiyo tijni. Sama bende kana an MCA kuro abiro gi gari ka kidime buru kama konyo gi pango online dadi mo mak wagolo ne gi oko achulogi kadok adonjo ma tich manokawe. Famili mari kane owinjo ni bedo jaod bura negi kawo wach nade? Negi luongo ni Nyasaye mano wono machal nado piny moro nono nyathi odhi yudo telo piny moro nono giluongo pacho Nyasaye mano wono mar Nyasaye. Tijeno ok oweyo kara notimo mano lakini koro chako duogo mochako timo motimo sani ni emomiyo kano olwar to chako duogo me tijeno. To jok motiyo godo kawe nade? Wanyalo puora to kare to gin gimoro. Koro nochuno waluonge wabedo kode kamoro achiel mondo wakonyre kode, emomiyo sani koro en kama entie. Ng'eni Kware en kaka biashara mamoko. Yes. Nyaka iket stock piny, iyud customer, kawo dhi godo, korka chuli. To bende en kod lek mar dok e telo. Pesa omiya ngima. Sama anyalo dok Timbwani. Kech pod giywak nyaka sani. Giywak gik matimo ka. Korka korgi to gin sawa, wadigo gin joma oherore gi joluo. To ngima osebedo kode nade bang'e? Nitie wakati mangima tek kidogo. Akina skulu nyithindo moko kende ariyo nyadundo mana kone nya. Yes. Ng'eno sa nya wuok e siasa kawo pesa mondo makoro kanya kaka chako onge. Mana dia. Nyoge mako bada. Nyoge mako bada nyoge miya one machine. Nyinyo nyonyo na blade achiel. To gimoro bende kawo kope bero miya machine to gi waya. Nan galo fachiel to ng'e tich misng'eyo gi janam. Yes. Tijno kadonjo galo fachiel na sane so an kwa panan gi musinda pa. Ne ng'ama tin ma pod menyo, tich mwatiyo ni en tich matek, but nyaka iwuog oko. Kech kitiyo matek, eka yudo yuto. Ochiwo tije ne joma tindo man kod riyo mag menyo. Mana achiel siling 12. Ayo nitiere size moro machielo, paro ni the other side nitie size machielo siling 30. Okay. But kitiyo ne ng'ato kaka wan to ondik watiyo ne. Koro an kaka ng'ama tiyo ne, an gi ng'at mwatiyo godo, ma ichulowa siling 4. To machielo cha ichulo siling 13. To bende joma mine chopo mar menyo ka. Tijni tich matek, mondo iyud ka joma mine time ok yot. Omondi ni nyaka ing'e yo ma iwuoyogo gi funde, kech ng'ato ka ng'ato nigi pache. Wapenjo jok moyange mong'eyo kaka tijni chalo. Koro siling 4 ne muchoko kasangu pogo yung tiyo na. Pag adik no bigyan ko choko kasangu tiyo. Koro gin, koro kagimanyo chiro. Kagiyudo chiro, Giuso. to in bende kwan ni donjo. Ito mari, yan mara kakeno kasan. Mara na sitieko mari ito mani mondo miya gimoro onda dhiyo. Koro modong to koro kako biro manyo chiro, kako biro yudo any expenses modong gote to ng'e kako biro tiyo. Chiro luya e yuto kendo yawuowi maka miyowa picha gima gikale. Hapa kuna jembe na chepe kwa nguro, alafu na pesa ya kuishi. Hapa kuna mvua, wajua, kila kitu, baridi, yani kila kitu hiyo. Na mambo mengi. Hawa ni mjua kutoka tambasa kutoka mawa mkono mpaka sahi, kutoka mawa suru mpaka sahi. Joma nyalo gombo tich aina ni. Nyaka gibed ma joma ong'wenyore. E alwora maka, jouso bende luorore kod chumbo. Kendo giusa mbokni gi lewni mamoko kaka jakede mag buru. Ahinya to kaka yor menyo. Mine yudore kata na kokoto cha. Kodoka. Mine mogolo. Mama nyine na mchungacha.
Mochung kacha mama. Yes. Mama cha ema otuno leo ni makonyo go kiji. Ngeni en ng'at moro machunye ler, ng'at moro minyalo explain ne wachni to winjo ywakni. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' war gi Joseph Pekale, wuod mon maber.